Simfrose Okinda. Twak ma ochan mar dayo dho jolar kom tend Kenya biro dhi nyime kaka osechane. Ma bang' jachung' mar Azimio la Umoja Raila Odinga kod mano mar Roots Party buogo ni ok gibi yuoro e twagno. Aput matayo twak ma kamano ma oyango ni ikruok oseketi moromo ne twak kendo onge ne twak kendo onge lokruok e odiechieng' kata tarik ma owinjore bage. E otieno apudno oyango ni osetimo lalruok gi kweth siasa ma jochung' maggi mowinjore bedie twagno kendo chike osepedhi ne ng'ato ka ng'ato. Dwaro mar apudno en neno ni jochung' ochopo duto e twak kendo chiwo ajenda maggi ne jopiny. Twagno opogi e kidienje ariyo ka kidieny mokwongo machakore saa 11 odhiambo en kind George Wajackoyah mar Roots Party kod David Mwaure mar Agano Party. Raila Odinga mar Azimio la Umoja One Kenya owinjore orakre gi William Ruto mar UDA e twak mar ariyo ma chakore saa 2 mar otieno.